Kinde ma chochruok mar arita medore e moko kuom kuonde dak e boma ma Kisumu, jopiny kar dak ma Migosi osewuok oko kendo kwedo jogo manjawo arita mar alwora margi. Moko kuom jodak ma Migosi osingo chako nono jogo ma wuotho e gwengego e seche mag otieno kendo oyango mago madibed ni nitiere kod paro mag monj. Bende gidwaro ni obila okaw ting' mar jiwo arita ne jodak nimar ripode ma gisegoyo ne tend arita kwe pok onyuolo olemo. To yote mare, komanda mar tesend obila ma Kondele wacho ni gidhi medo kedo koda achijego marocho kwe kokalo e tudruok margi gi jopiny mamiyogi maling'ling'. Wan kaka jololwe waritre kendwa. In jirani modak e lolwe ka ng'ato goyo koko, please come out mondo ikony your neighbor, nikech kik kwal ng'ato to in imedo mana loro dhoot. Agombo ni kaber to jololwe duto te wuoguru oko seche migo yore mondo mi wang'iuru ni to joge gin jomage. Tuo osemedore e state kae ma igo dhout ji, ituro dhoudi, jodak bende dar nikech arita kwe ok ber. Waseketo mkakati kaka jo ward ma Migosi ma wadwa ni wabiro chako raid gotieno tok saa 4 ma ng'ata mawuotho nyaka imiwa identity ni, nyaka identify ni to be in ja Migosi ka koso ang'o midwaro Migosi ka to gi kumi yae. Gigo ji giludhe gi etoki kikia. Godhiambo e mwayudo customers mang'eny kaka jolewni kaka wauso ka warito jok maya tich, lakini tinde insecurity otimo waloro chon. Wadwaro stima for our safety at night. Stima wadwaro not tomorrow but today, because lolwe ka ji ringe 24 hours and it is important ni wang'e joma ringo go gi joma gidwaro ng'o seche.